Koma mar duondo buche Communist Party of Kenya CPK migosi Buka Omole koro kwayo doho mondo ng'ad anena buche mago mag mibadhi maonge dewo wang' kata kweda mora mora. Ka oloso gi ute fwambo e kinde ma bende nobago ng'anyo mar atipo boma Masayo odiochieng' manyoro seche ma bende rito bura mantiere doho ma bende mar mibadhi ma bende nodonjnego to kod jaod bura magem Elisha Odhiambo. Buka wacho ni koro yoro golo bura maonge dewo wang' ema biro miyo japiny koro yud anena ratichgi. Owacho ni koro weche mag mibadhi nyaka gie sani en gino monego bed ni ikedogo ahinya kendo koro ok ber ka bura ing'ado mago ma bende koro onge ratiro mantiere e iye. Buka onogono bende koro nigi lek mar dhi laro kom od bura magem kochopo higa manyien 2020. Eni chenro marwa ma kawuono en chopo lekwa kaka wan jochama mar Communist Party of Kenya ni lekwa en kedo gi mibadhi kendo wadwa kedo gi mibadhi e yo maratiro. E kedo gi mibadhi kawuono en ni kawuono wabro bedo gi ng'anyo mamuol e Siaya ka. Wadhi doho maduong' High Court mondo wachik itwa ni kawuono Honorable Aborili ong'ado bura nade. Bang' mano to wawacho ni pressure mora miketo kuomwa mondo wagol case ma face the member of parliament in game with EACC ni mano kwa binyal tiyo kodgi mondo wa negotiate. Ni wadwaro ni odhi mondo face those charges with at least sober senses mage mondo kawuono obed ranyisi makare ni ng'ata moyer nyaka bed ni ikore mar tiyo ne jopiny maonge mibadhi mora mora. Koro wabro dhi kao bura mibro ng'ad kawuono no kendo wabro rwake. Bang' mano to wabro yawo kendo dhawo e lweny mar kedo gi mibadhi e Kenya kae. Magi weche matin madawo go kamano.